Okwayo koro gol kanyeko ne oganda mapacho kaendi mondo ne giwuok oko karomgi mar ndikore kaka jogo eko maluto ombulu motelo kanyeko no yiero michano bago pacho kaendi higa mar 2027 ka lipot yango kanyeko ni thoth oganda mawuok kanyeko e gwenge ma Nyanza pok owuok oko karomgi mar ndikore kaka joluto ombulu. Okwayo makamani nogol kanyendo kod jood bura ma Uriri mano kanyo migosi Mark Nyamita kinde mabende ne owuok oko mar puonjo jopiny ber weko mar ndikruok kaka joluto ombulu kendo biro yiero kanyeko jotelo makare. Uganda ma Kaluo pok owuok oko kar rombgi ahinya to mar ndikruok kaka joluto ombulu. Gino mabende kelo achiedh nade kochopo yiero mogo madongo mitimo e pacho kaeki. Gino mabende koro nochuno jaod bura ma Uriri migosi Mark Nyamita koro to ne kelo puonjruok kaachiel kod ng'eyo yorego mag bedo koda ka ombulu kaachiel kod ka okang' mar luto ombulu makamano. Chenro makamano time alap mano ma DCC mayudore kar chung'd bura nogo. Kawuono wawacho ni waseneno ka kura e region wa Nyanza ok dhi maber ahinya. Koro kawuono wachaka yanga e constituency ma Uriri. Gi chife wa gi jodongwa gi jotendwa duto wabedo piny mondo wawinjre mikakati kaka idhi kawo kura. Kendo wanyiso Rais Ruto ni kura wada kawo kaka dwarore. Mar ariyo jatelo notiyo koda ka thuolo makamano mar kwayo rawere mondo mi kik ti kodgi e wechego mag nyayo koko to gionge koda ka chenrogo mag luto ombulu. Gino mabende odwaro ni mondo koro to oganda kaachiel kod rawere mondo be okaw okang' mar ndikore kaka joluto ombulu e yono makare. Matindo wego koke mbui, wego koke liel, weliere bath mtok ng'ato tionge kipande kura bionge go. Jotelo mabeyo iyiero gi jokura mogoyo. Jotelo maricho iyiero gi jokura mabeyo ma ok go kura. Kech kata kok idhi go kura timbi yiero mana ng'ama rachno nikech imiye thuolo mondo bed kacha. Koro ing'eni kura to dichieng' achiel tinyalo ywagori bang' higni 5. Commissioner migosi Kisilu Mutua nong'iso okang' mabende gibiro goyo mar ting'o kwan malo jogo mabende biro ndikore mar luto ombulu kochopo yiero ma 2027. Mpige kura 120,000. Saa hii register yetu inasema by tarehe 10 mlikuwa 71. Tarehe 10 ya wiki hii 71 198. Nafikia haro niko correct. So tuko na 50,000. Ni 50 ndio tuingie 120. So hii 50 tumekuja tujipange tutapata namna gani. Mimi imani yangu ni kwamba Migori County tunaweza kuandikisha kura 1,100. Saa hii ni tuko na kura 532. Tarehe 10 tulikuwa tumeandikisha watu 523,000. Sugutu mabende njadwaro e kar chung'd bura nogo ma Uriri bende notiyo koda ka thuolo makamano mar kwero josiasa mondo mi kik ti koda ka rawere e nyayo koko ma ka kod kacha. Gino mabende osebedo ka neno e pacho kae maliche miwuo. Watiyo gi jogo mondo mi wa threaten go opponents wa. Beda jasiasa manyalo wuoyo gi mama mol maonge wach moro amora. Koro tok mano to gibiro bedo gi issue. Sani njore ni malo nikech jogo idol. Namba 2 gin josiasa. One emwa change to jogo wakaw negi opportunity ma ginyalo yudo ginyalo yudo go tije. Thank you. Gor Collins, Kala TV, County ma Migori.